kwed mar oganda pile ka pile? Kana ni University of Nairobi natimo course miluongo ni criminology main campus kae. Kana donjo first year to achandro sana weche meg school fees. Koro naduogo ba ayudo scholarship mar jo Norwegian embassy through the Norwegian First Secretary David Jordan. To nodwaro mana barua from the university to prove na nyathi school kanyo kendo atimo maber. University notera kamae week mzima. Koro scholarship ochopo kama koro deadline en kawuono kiny. Ng'ama dwa mi barua ni onge. Nadhi office DVC malo chain center kacha. Baji lock kanyo. Busa auchiel barua nowuok. Boko ni jo embassy. Gino no ngisa to kane barua no pok owuok. No o maskache mani University of Nairobi main campus kae gi nyaka police mondo rafa up. Tunawacho ni muniuwe tu hapa. Lakini kama kweli university is a center of excellence, nataka kujua ukweli. Na yudo barua base kiwa go scholarship. Mano no nyisani human ratichi oken gigo miboyudo ko pedhi ni mesa kae tin kore kawa chamo kolemo gin gigo manyaki kedni to kikedo nigi kiyudo gi timako gi mate. Mano e puonj manayudo. Koro from there nachako donjo spaces ma ipuonje dhano kakikedo. Emomiyo kitabna kacha watiwere Aga Khan Walk. Wan ok ne wang'i gik mwadhi kale. Ok no wang'i no inyalo negwa ka tiagas nyalo dewa. Wan wang'iyo ni yawa kwa tuwere kakae to ber mane manyalo wuokie n'oganda gi familia gi jogo motek nyara. Koro wan wase overcome fear kaka kayo ng'isi ni wan walenga lengo la haki, lengo la mapinduzi. Ok wang'i to diere kae chalo nadi. Emomiyo wane wamon watuwere gi nyororo. Mondo kik luoro moro donjo ni wabwa ring. Nwach kwa ringo to wadhi weyo jogo molalgo kamaraj. Nwach endako ring kendo endako los. To Nyasaye pod omiya tiendena. Omiya dhoga kendo omiya muya. Ne wawacho ni yawa we mondo waket luoro kando.